Kopogore gi manya korom gajwang, moko kuom jodolo mag kanise mopogore pachoka koro kwayo kwe kod achiel mar oganda ka gikoyo jotelo ma pachoka mondo duok piny liet mar siasa manyalo kelo pogruok kaka yor neno ni Kenya obede twech achiel motelo ne yiero mabiro mar higa mar 2027. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Jumapil mokwongo mar higa 2026 kanisa mopogore ne obago dira margi mokwongo mar miyo jokristo chiem chuny. Wende gi miende pako kod yalo ne ochacho e ute lamo pachoka. E kaunti ma Kisumu, e kanisa mar Power of Jesus Around the World, Bishop Washington Ogonyongede ne okawo thuolo mar chwalo ote mar kwe ne oganda jo Kenya duto. Ya mokwongo ni first week mar 2026 ni akawo thuolo jothurwa mondo ago erokamano malich moloyo ne jothurwa kendo alam ne Nyasaye mondo kwe obedie e Kenya ka kendo kwe obed kuom ogendini te kendo Nyasaye chwo oritu e Kenya kama mangima. Kwe mar Nyasaye mondo obed kodu joka mama kendo higa ni obed higa mar gweth ne ng'ato ka ng'ato mondo gione koko kwe e ber budho. To ka kwe nitie ka business dhi nyime, ka onge kwe to kata business ok dhi nyime, kata lemo ok dhi nyime, kata sirkal be ok dhi nyime nikech koko ng'eny kendo ji yware. To jochiende mag ywaruok ema koro wadwaro ni wuog e nyim jopodwa ka mondo wabed gi chuny achiel mar kwe ma Kenya mondo Nyasaye omiwa kwe manyien. Komachielo, e kanisa maduond warruok kod chang, Archbishop Winnie Owete bende ne ojiwo achiel mar oganda ahinya to joluo mondo giluyo achiel e kinde ni maji ikore ne campaigns kod yiero mar 2027. Wachwa mathoro marwa en ni mondo wane ngima ji te ka lokore kendo higa ni obedie maber moloyo higa mokadho. Ajiwo jothurwa, joluowa, wadonjuru achiel mar roho kod lamo mondo wane gik madongo. Kwa pogore to kwa bineno ber. To kwa ni achiel to Saburi 133 wacho ni achiel chalo kod mo ole wi ng'at achiel Harun to lor kuom ji duto te. Oganda luo achiel marwa mar chuny bro miyo 2026 ka ji yikore ne elections 2027 bro miyo wa direction mondo walu yo achiel to mondo wabed oganda man gi teko mang'eny mondo Nyasaye otim kodwa wonders ei Kenya ka. Jolemo wariwre lamo wachako higa mondo higa ni gik malong'o mabeyo timrenwa mayandi wagombo mondo wane kod wang'wa. An kod yie, in be bed kod yie ni gik mayandi gombo dhi timore higa ni. Magi biro kaluwore kod liet mag siasa mamedo mienjo e kind moko kuom josiasa pachoka e kindeni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' mabiro e higa 2027. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.